Okoromogi maneka weche medo tidore gwenge makono kakoro ler dwaro mondo mi ochiw ni to ere kaka jotijego ne odonjo motiyo kuom dweche 8 e kaunti ma Siaya. Tuoche matama ma kelo ting' mapek ok e yor thieth kende to kata mana e nengo mar thieth kod dang'ni mar paro. Kane sirikal mar Kenya Kwanza ka otelo ayanga higa 2022 ne gibiro kod paro mar okumba manyien mar thieth midendo ni SHA mane gigoyo ne debe ni biro kelo yot mar thieth ne jotuo mani kod tuoche kaka kansa e kind tuoche mamoko. E higa achiel mar tiyo kod SHA, sirikandni Nyakoromogi Judith Omondi olimo kendo otwa kod moko kuom jotuo ma koro miyowa chal margi ewi kaka gisebedo ka giyudo thieth. Kar thieth maduong' ma Kenyatta, kar thieth makinde mathoth yore jotuo man kod tuoche matama ma ikelo kowuok e ute thieth mamoko matindo. Warango lek mar Ruto ne thieth mar tuoche matama kendo walimo Kenyatta, wadonjo nyaka e kar thieth mar jotuo mag kansa. Waromo kod Linda Achieng', nyadendi ma wuotho golo Kano Katolo nyaka Buore Nairobi, wuoth mar manyo thieth ne tuo mar kansa mane ofwenyore e dende higa ma okalo. Nachako no ondinga ne rama kaso bang'e aduoga neno discharge ko nadhi hospital to ne gidhi gigolo ringo, ne gidhi ng'ado ringo to gidhi gipimo, narito bang' juma achiel. Kane result oduogo to ne giyudo kan gi kansa stage 4B to noso spread e lungs gi bladder. Koro no kanyal dhi e chuo moro amora. Report mar bedo kod tuo mar kansa ne ochande ahinya to ewi kaka omenda mar thieth biro yudore kaluwore gi nengo mar thieth mar kansa ok e pacho ka kende to kata mana e pinje maoko. Linda ne ok tiyo kod okumba mar thieth ma okalo mar NHIF, ne ondikore kod SHA e kinde mane ofwenyo ni en kod kansa. SHA osebedo ka chulo ne nengo mar thieth nyaka koro ochopo tieko thieth ma ogik mar chemotherapy. Otimna kimo adek, mar adek na bleed makolap. Ginyisa ni koro chal ka gima kimo mitimona no ok otim maber. Ne giora e radiotherapy Texas. To kana dhi radio ne otimna radio 10 times. Kasa duogo, kaso bang' radio giora e nini. Radio no be SHA ne chung'e, SHA no osechung'na e thiedhe gi te. Gima chulo ga Kenyatta kae en mana neno daktari consultation ema chulo ga en ga mana 1150. Mana ka bende waromo kod Mathlida Akinyi, dani ma oya Yimbo Mwalo kendo manyo ngima okele Kenyatta. Mathlida ne okuongo timo thieth kod okumba mar NHIF kapok tuo ni oduogo ne kendo e okang' mar 2. Kano e tuo chaka na papa ka yeni kalo kanindo kama to lokre kama koro kana de hospital to yudi ni an kod kansa to endore tka chako thieth ka podo ki achako kod NHIF gik mang'eny ne chulo kidhi karemo kacha ichulo kidhi kang'o ichulo. Ka okang' ni opako biro mar okumba mar thieth mar SHA. E okumba mar thieth mar SHA jotuo mag kansa ni kod omenda mar thieth mar romo Sh400,000 higa ka higa, ka bende omenda ni poni orumo to agulu mar Emergency Chronic and Critical Illness Fund medo mar romo Sh150,000 higa ka higa. Ne jodhier sa konyo to kakoro ijameo to koro beda ni in koro ibiro chulo pesa. Koro sa ber ano se konya nikech ok danyala. Kopogore kod thieth mar kansa, walimo bende jotuo mag nyarogno mana e kar thieth ma Kenyatta. Ma Benson Kamau e lai mar jotuo mag nyarogno obiro kawo yath. Motelo ne SHA, Benson ne tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF ma okoni ne ok yiene kawo yedhe. Kabiro mar SHA okelo geno kod yot, jatuo nyaka sani kawo yedhe maromo Sh10,500 dwe ka dwe. NHIF ilikuwa inalipa dialysis, lakini kuna vitu zingine haikuwa inalipa kama dawa zingine za kuongeza dawa inaitwa iron. Hizo haikuwa inasimamia hiyo wakati. Lakini ukilinganisha hiyo wakati na saa hii, at least kuna mwangaza mzuri. Kuanzia kitu kama Januari hivi
ndio nadhani tulianza kupokea SHA. Ikawa SHA saa zingine ilikuja na program inasaidia kama uko patient wa figo, unasimamiwa around 200,000 kwa paia. Okumba mar thieth manyien agulu mar thieth mar nyarogno, limbe mag laktar mar rango nyarogno kapok oloki kata otim bero omi Sh150,050, bero kata loko nyarogno aguche omi Sh700,000 higa ka higa, ka klinik mabiro bang' loko nyarogno to omi Sh200,000 higa ka higa. Kata bed ni thoth jotuo mag tuoche matama koni SHA okelo fuong'ruok, pod nitie ywak ahinya te wi lai ma SHA tiyogo. Gikoni lai manyasani deko thieth kendo kawo kinde malach mondo mi opuodh thieth ne jatuo. Kopogore kod ma, bende koro nitie ywak mondo mi ober ute thieth manie gwenge, ahinya to rang'iny mar chiwo thieth ne jotuo man kod tuoche kaka kansa, nyarogno, oboe kinde mamoko. Hizi hospitali za kutibu kansa wazipeleke kule mashinani. Pale kule mashinani huko hizo. Wanaweza peleka kule Siaya, peleke Bondo, ama kule Butagulu, zikae huko, mali wagonjwa they can access these hospitals easily. Hii service unaweza pata rahisi. Ywak bende podo kwako kumbani ewi kaka gichulo gope mag ute mag thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar Nasese County ma Siaya obwogo mar bolo gige mag tich